Nyakora mugajion kamora mora mintiere machiegni e chenro mar Pok Opogore. Chenro bende biro TV mar Mugi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Kama tayo chenro nieri nyinga en Sharon Ong'awo. Katika mano odiochieng' ma kawuono alimo gwenge mag Donholm mantiere e boma ma Nairobi e kar jot mong'ere kaka Savana. Kama bende aromo koda nyadendi moro ma bende nitiere koda pok mar duso kek. Ojaduso kek kendo biro mnanyiswa ni pok makamaindi kata mnakana loso kode ka pok nodonje chenro makamaindi. Owacho ni pok mar duso kek kanyakla koda mar loso kek ne ok ochiwne tiegruok mora mora. En owuon ema bende nochako kende en owuon. Abiro romo koda nyinge nyadendi Rebecca mar mondo mi onyiswa ni pok makamaindi otimo e yo machalo nade. Kata na kopogore gi mano bende en jalno ero ma bende ok ni timo mana chenro kata na uso kek kende, en bende nitiere koda tich ma bende otimo. Machiegni akwai mar mondo mi bed koda nyaka e giko mar chenro nieri. Rebecca, machiegni. Erokamano. Nyalo mnanyisa ni Rebecca en ng'a nonyuole kanye e dongo mare no chalo nade? Rebecca nonyuol higa ma 1981 to nonyuola Umoja Estate asto bang' Umoja ne wadongo Buruburu mane kuma jonyuol na nodare modak Buruburu tasomo Unity Primary Umoja. Bang' Unity Primary asomo South B, Our Lady of Mercy, kanyo e kuma nayude gimanya luongo ni passion mar tedo cake. Natachako tedo cake chon kapod anie sikul form 2 kumana ok nated kata gi oven, natedo gi jiko, tatiyo gi kuoyo, gi makaa kaka naloso cake, to natiyo gi lweta mixing gi ojiko mar mbao cha. Koro ma passion mana adongo go, ok en gima nasome school, emomiyo winjo ni atimo business mar baking to be an gi tich moro matimo. Kuom uso cake asetimo mano kuom higni 4 to gimanya nyiso ng'at mora mora madwa chako tijni inya chako kata kionge gi pesa mora mora. Ka in gi moge ot, in gi moe ot, in gi bate ot, tijni inya timo. Aso kendo tijni be oki manyi capital kata pesa mang'eny ni mondi chak. Tijni ka customer biro iri ong'isi ni dwaro cake, ochuli deposit no ibodhi nyiewogo gima waluongo ni cake board, ibodhi nyiewogo gik decoration, tiloso cake tichuli balance. To kamano e kakidongo mos kakidhi te kidongo imedo nyiewo gik moko. Kata baking tins ma wan go makoro sani an go anya tedo go. Chon natiyo gi sufria, imanyo sufria ma size ma cake midwaro to mano emikete mach. Ti loso ne customer cake. Mana kaka iwacho no, ituo ni pok mar ng'ato nyalo miyo oti kendo oyud pesa, kendo nyalo mana tiyo kata mana e ot nikech udi ji nitiere koda gik mantiere koda lony manyasani kaka meko, ma bende luongo ni oven, kaka chon iwacho ni utiyo gi sufuria. To koro nyalo nyiso ni ka cake ni chako timo kind thuolo mar higni 4 ma osekalo. Ang'o manochwali nikech bende ok en wach mar cake kende ma bende itimo nikech nitiere kata mana imbe ni wacho ni customer manager e kambi moro be. Gima nochwala loso cake. Seche moko idhi nyiewo cake kata mar nyathi kata mar function. To gimo kelni ok en giminyiewo ko. Asto be tinde ji nigi shortcuts mang'eny. Gik ma gitiyogo loso cake. Ng'ato luwo shortcut. Tedo ni kata gimo moko nego tedgo instead of butter. Oketa gik ma ok idwar. Kasto kitest cake no be ok berni. Cake onego bed ni ber oko to iye be sami chame ober e dhogi winjo komit. Mano ema nomiyo achak loso cake. To anya wacho ni customers gano biro by accident. Nitie moko ma ng'ato neno cake miloso iting'o idhigo e tich, ng'ato ng'isi ni adwaro cake. Inya loso cake mar birthday. Kamano e kaka nachako mos. Chieng' moro atero cake mar birthday kamoro ng'ato ng'isa ni adwaro cake mar arus. Mokwongo a panic matin, and gimanya nyiso ng'ama chako, as much as asomo kenda wach cake ni, nitie jok mane industry, mosebede industry for so long. Los kodgi, penj gi ni adwa loso gini, talose nade, mondo iwuoth kodgi karachiel. And kamano e kaka donge cake, and
gima nya wacho en gima hero saidi kata sama an gi stress actually cake ni ema golo na stress sama adhawo gi ng'ato kabiro kae ta mix cake arite oven mowuok awinjo ka chuny okwe. Opogore kata mna gi loso cake nikech loso cake to yawa mang'eny tinde nyalo kata mna ng'iyo YouTube kata mna mbui mora to ging'eyo kata mna kaka iloso. Pok mabende nitiere godo machielo en duso. Ilombo wang' ji gi cake kata mna mineno gi gin mana samples mag cakes mabende inyalo duse yo mopogore. Koro duso cake gi mano be ni somo koso mano be mana lony mari? Duso cake ok dawach ni na somo. Training madhie en about atimo short training. Sani nitie ji mang'eny ahinya maloso cake. Aso nitie ji mang'eny be mami training ma odiochieng' achiel kata odiochienge adek. YouTube okonya seriously kuom timo decoration ng'i kaka iloso cake and practice. Nyaki time minuo time. Omiyo sami yudo cake mar client, kikiti gi cake mar client ni mitime practice. Samina ine ot, sami bet, to onge order mar client, to ng'ato nokwayi ama ineno cake kamoro maberni. Kidhi YouTube, igo search, iketo theme kanyo, a cake for a doctor, bobiro, to ibo neno video, bake cake, ilose. Kabe otami seche moko decorations moko tek tidhi e class abo chiwo example mara ntie class mana attend ma 2 days nadwa ng'e loso cake machalo gi kiondo gagulu gi jiko nochuno ni nyaka many ng'ato man gi experience loso cake no adhire penje ni be inya punja loso gini nikech nadwa ng'iyo ni mama ni to loso cake ni nade achule odiochienge adek opuonja. Ntie maua ma waluongo ni edible. Mano be maua minyalo chame cake. Minyalo chame cake. Mano be nadwa ng'eyo kaka iloso nikech inya nyiewe tikete cake. But nago kwan mar nyiewe seche moko idwaro kata maua chiegni 10 e cake. Maua chiegni 300 mana 3,000. Mano osechamo profit ni. Abet pinya go kwan awacho ni nyaka ng'e loso gini. Mano be nadhie training. Koro anya nyiso ng'ama chako. Kichako ntie YouTube, ntie Google, ntie Pinterest, minya rango. Ming'e kaka iloso. Lakini kochopo kama koro ifil ni idwa upgrade training moro nyaki dhie, nyaki gol pesa, nyaki bed ng'ama willing ni dwa golo pesa. Adwa loso talent na ni ma ochop kiwango machal kama. Nikech cake nyachulo ni expenses gite. Anya wacho gi example mara. Natiyoga e ot. Na bake ga e oda e jikonda e ot. Mato chopo sama koro cake ng'eny. Ipongo cake e kumurie. Ipongo cake e jikon. Idhao gi nyithindo. Ingizo gini kikucham. Kikumul. Omiyo no chopo koro kumanyala afford dar. Koro adar ane space maber makoro kanyo kuma watimo gik moko tema watimo en mana teach cake. Kirango be koro okikik gi kitungu mane jikondi cake samoro dum saumu dum kitungu koro kuma wantieni en cake kende mawaloso. Ma en biashara minya donge ok nadhi manyo kikiani loan na manyo pesa en biashara modonga kende mus. Cake achiel, 2, 3 asto customer service ni be kaber kiloso ne ng'ato cake maber okelo ni ng'at moro ng'ato wacho ni nachamo cake odi ng'ama noloso ni cake to kelo customer kama no kaka wadongo. Makori wacho ni oganda kata mnaja neno mara mugi TV maneno wasani mna kaka Rebecca idinjo kawacho. Rebecca wacho ni pok mari nyalo kelo ni pesa. Kopogore kata mna orak mabende itimo pile mna kaka Rebecca binite kada orak mopogore kata gi ohala mabende timo mar cake ni. Ten mna pok mare kata mna talanta mentiere godo. Emomiyo ni ochopo kama ochopeni. Katika mna Rebecca bende kisani irika ambia neno ka irwako iluongo ni BECCA's kitchen. I'm loving it. Yes. Kata kamano kambi ni achiedh nade nikech kini gimoro bende kichako nitie gi ber gi rach ne ber mare bende isenyisowa. Nyalo mna nyisowa achiedh nade kata mna challenges ma bende isebedo kiyudo. Achiedh nade mar cake biro kuma seche moko stima lal to niketo cake e oven. Emomiyo awacho ni oven okonego restricti ni kanyo kende minyabe. Ka in gi meko, ka in gi kukani.
mixture ni mar cake no inya gole oven tiketo e stima. But achiedh nade achiel en stima. Seche moko stima nyalal kata odichieng'. Ntie rationing, simolal sario dwa duogo sa 11 to in gi cake chiegni 10 monegi ibake. Meko nini kata ga kuka nini nya bake ni mana a certain amount, mano achiedh nade mokwongo. Mar ariyo anya wacho ni tich ni dwaro kata ni en passion kamano, odwaro discipline. Odwa ng'ama kata kiol, kata ki okigomb dhi e tich, to ibiro titime. Nikech awacho ga ni birthday kata arus en dichiel, especially arus. Koro kiketho cake ng'ato, okonyal dhi mod ti wach ni abotimo arus moro, ibolos na cake moro. Koro odwaro discipline ma kichako tie cake odwaro a clear mind. Mi concentrate, mi tiek tijno. Seche moko you have to work long hours. Nikech cake, especially long hours ichung for very long hours. Nikech kachako na decorate cake ni, okanga bed piny ni nyaka tieke, nyaka chake ma tieke. Koro magi challenges mabende ikadhe. Magi challenges. Ntiere wera kata mna jogo mabende nyalo bedo kan ng'iyo kata mna chenro ni erisani. Ng'ato wacho ni ntiere koda pok mare, to kaki wacho ni ntiere thoth ji ma wacho ga mna ni kata mna ken gi pok to nyako bed kada omenda kata mna orit mondo dike tich oko yud pesa. Di wach nang'o kata mna paro mane ma dichiu ni ng'at machalo kamano? Ng'at ma kain gi pok ma inyalo tiyo to ok dwa kata capital ni chakogo. Chak gi gima in go. Awacho ne ga jite ni chak gi gima in go. Kata kin gi pok mar tweng'o. Ng'ato donge bo itwang'o law tirwako. Kirwake ng'ato bo penji ni tigolo law no kuri. Ng'ise ni ane mana lose. Ibo dhi imanyne material dongo chuli deposit tilos. To gimanya nyiso ng'ama nigi pok. Ji mang'eny nigi pok, to seche moko ionge kata customer service, ikia kata kaka angi use cake ni, ikia kata kaka angi goe picha. Bedo gi pok en one thing. Another thing, ibo bet na de market. Abo lose watch cake. Adwaro kamera maber. Adwaro social media presence. Nikech kuma wantiere ni aonge gi storefront moro ni anya wacho ni ji bo kalo to bo neno cake na onge. Koro cake kaseloso maber, akete Facebook kata akete Twitter. Client mana loso ne cake cha na treat nade. Anyise ni to ng'anene inyadhi e post na mondo iket comment kanyo kata iwach kaka ni hero cake to cake no ne chalo nade. Koketo ni kanyo customers koneno nikech tinde wan e era ma social media. Anyang'isi ni customers gate eyeka Don Home Savannah kai an mana gi client achiel. Mana client achiel kende? Achiel kende. Makoro clients gi yudo mana yor mbui. Yor mbui to anya wacho ni kadwe rach saidi 50,000 wayudo. Mano kadwe rach. Mano kadwe rach. Mano January wa. Mano January kuma ji chamo skuma gi cabbage. Mano kadwe rach. To an mane social media. Social media nya wacho ni nyalosi kata nyago ipi. Koro customer service ni e social media kanyo. Go picha maber, many simu. Be okonego ni bed kia gi kamera ma pesa mang'eny. Tinde wan gi simbe maber. Manyago ni picha. Ago simu page na simu en mana picha en mana simu. Igo picha maber, imanyo background maber, igo picha. Ikete Facebook tindiko. Anya paro bane poda tie ot. Studio na nen kombe dining ariyo. Aketo gi karachiel, aketo tamba marachar, taketo cake kanyo, tago picha. Makoro wacho ni kata mna koro ng'ato ok nego bed ni dhi e studio gi cake, sinyalo tiyo koda gigo e kuma bende tiere godo. Ti gigi ma in go e ot, ichak gi kanyo. To anya wacho ni an customer service ogerandi. Customers ga ibo nyiewo cake, ntie customer achiel mosenyiewo cake ira. Higni 3 sani osekalo to osekelo na cake ni customer higni 15. Ng'ato dhi ode chamo cake, adwa cake kaka mana chame odicha. Asto cake be kisetedo, oken mana ni koro en kamacha, adwa kete box moro moken smart, delivery adwa jaoro jandiga moro be ma ok decent. Onegi rang kamichake kamitieke.
ka ni chako mitedo cake maber, minyiewo ingredients maber, mi bake cake mitieko. Mi biro mi decorate to ber. Ang'o midwa oro ng'ama onge gi customer service mondo odhi o deliver ni cake. In kisetimo tiji. Kisetimo tiji. Nikech customer nyaringi nikech ng'ama notero ne cake no. Koro kata ng'ama wa engage ni tero nwa cake. Gin jok ma wasetiyogo frequently. To mane wachako kodgi wang'ise ni ma cake. Kitero ne client ahombi ni kilor. Iwuoge gari tidhi duong' e dhot. Imiye maber. Afadhali achule 100 moro malo for the extra service momiya. Makoro wacho ni pok ng'ato nyalo bedo godo lakini kaka itiyo koda pok marino bende manyalo kelo ni kata mana pesa. Nikech ma pok opogore to kata mana kineno nitie kege kae ma bende odusi e yo mopogore opogore. Apenjo ni koro in kaka Rebecca wuon BECCA's Kitchen. Yani chak timo baking e kindi thuolo mar higni 4 mosekalo to duso bende sebedo kidusogi. Kek mane miseuso ne kata mana prominent person kata mana kek miseduso miwinjo ka mane en challenging but nomure. Nitie kek moro manong'isa. Nitie osiepe moko magocho ni gin e pachgi ging'e ni inyatimo miracle. Ogocho na saa achiel otieno, did no pod na bake out. Me mano bene one of the reasons managolo baking out. Nikech seche moko yudo ni bake kata nyaka midnight, nyaka saa 10 otieno. To mano tich bisadi. Ichiwa tidhi en sacrifice. Kisebedo ng'ama duong', giwacho ga ni adulting is a scam. Is a scam. Nyaki ibed mana adult iti. Ng'ato gocho na. Ong'isa nitie jasiasa moro mane dwaro cake. En saa achiel otieno. To dware gokinyi no. To dware gokinyi. Hapa ne ber ne en Friday, lakini Friday be odichieng' ma wadich saidi. Actually wachako ga bet madich Thursday, Friday, Saturday. Odichienge adek go seche moko kinind. Ibo nindo Sunday. Kisetieko to Sunday kinindo to Monday bende nitiere tich. Nyakitiyo wada. Tich nyaka watim. Nyasaye omiyowa to ka Nyasaye omi ngufu be obomi. Koro cake no nalose saa achiel. Cake ochiek saa 4. Saa 4 ne king'isa ni by the way apenjo ng'ano ni nitie message ma andiko. Koro na message. I'm like hala. This is the person. Mano e ng'ama wa bake ni cake. En ng'ama ng'ata achiel mang'echa. En ng'ata achiel mang'eno. Okay, aloso cake. Okinyi ong'isa ni to cake no dhi na nyuki. Mayo. Idwa ting'e nade ka itiyo. Eka chako ni sani to ma koro madhi na nyuki ni. Ang'o chop kain in one piece. Ng'ama tere ong'isa ni driver na ema biro kawe. Driver no biro. Nachiegni kata ndiko ne instructions. Kako tin kek. Lakini ne wapak maber. Ma cake no chopo na nyuki. Maber. In one piece. Tunang'isi ni cake achiel no. Anya paro ni tie chieng' moro mabe nakete e social media mang'ato oro na message na kwalo cake mar mheshimiwa moro. Mapenje ni kwani cake no ken dhano manolose kata ne en mar mheshimiwa kamayo. And post no e social media no miya clients mang'eny. No miya chiegni clients auchiel. Nikech ng'ato wacho ni adwa cake machal gi mar ng'ane cha. Adwa cake machal gi mar ng'ane cha. To ne waloso. Gimoro kendo ma nyawacho ni ka in gi pok mar creativity. Kikinuo design tem i-convince client. Kata ng'ato biro wacho ni adwaro cake machal gi maniloso ne ng'ane. Nyis ng'ato ni one thing with that kaka cake mineno kaeni. Kibiro ming'isa ni dwaro cake machal gi mae exactly. Anya koso mi onya bedo cake machal kode but en different matin. So I encourage our clients miwa thuolo mo anya bedo go creative. Abo loso ni cake mar theme ni but miwa thuolo. Kimiwa thuolo mo anya bedo creative tanya loso ni kendo gima ber. Nikech be ka market BECCA Kitchen. Okadwa ni cake ni ema siko ka post. In kibiro kidwaro cake design moro ibo wacho ni BECCA cha onge cake mo lose en mana gi rang'iny achiel. So creativity and consistency gi customer service mano emo kela nyaka kuma antiere ni. Ji wacho ga ni passion, team business ma in passionate about. Mana nya wacho ni kata kinuo e passion. Nyaki bet ng'ama luwo chik kabisa. Ng'ama nigi discipline. Mondo kitiyo to ng'ato wacho ni BECCA's Kitchen no timona tich ni chakre kuma no mako simu. Kaketo odana. Mo ka odana.
the whole process no trita maber. Momiyo jandiga kata jamtoka odana mogocho na ma jandiko kelo na cake, jandiga no trita maber. Ma function orumo, kata ka function orumo anyisoga kata jok magocho na penja ni to business ni odongo nade. Angise ni Monday ka Monday, customers tema na serve Saturday gi Sunday. An ga SMS. To be ni hero cake. To be nyathi no hero cake kanen cake mar nyathi. To be ng'ama no kelo ni no tiyo tich maber. Kamano e kakidongo. Mana diere sebedo kiwacho BECCA's kitchen isocho kisewacho ni ibedo ga embui nyalo mna nyiso embui yudo yi embui mage to iluongri nade embui. An aluongra ni Rebecca Ochola embui. To Facebook iluonga ni BECCA's kitchen, BECCA-S. To Instagram iluonga ni BECCA kitchen KE. Nikech Rebecca sebedo ka penjo mathoth to cakes moko bende aneno ka endi ma bende opong'o na gi suya. Koro nyalo mna tero wachiel kachiel kaka ijaduso ga cakes magi ma bende kochopo kata to lombo mana wang clients. Koro cake man mbele wani iluongo ni marble cake. Marble cake nya bit varieties mang'eny. Mae marble mar vanilla gi chocolate. So waloso mixture mar vanilla hasto wapogo nus waketo chocolate, nus waketo vanilla. To samichako duso cake kaen mar client ntie gini ma waluongo ni cake board. Mama no nyiew. Ma wanyiew. Inyiew cake board be inyiew depend gi size. Kirango cake board ni oduong molo ma matin nikech cake no duong. Be ka cake tin to be iketo e cake board matin. Skoro e cake board ni waja stick cake kain mondo kata ka ng'ato tere ka client oko nyar luar. Koro aina stick gango stick kime anatiyo ga gi glucose syrup, inya tiyo gi buttercream, inya tiyo gi chocolate. Nikech idwani ikete kuma stable makata ka mtoka otumo bump ama imiyo jandiga to utumo bump cake ni okuoge board. Nikech nyaki ilu step by step kitime ka business nyaki ilu step by step mondo sama cake chopo ir client chopo kapod smart kapod ober. Koro abo nyiso kaka wa decorations tia ina mopogore aina ni wang'e ni fondant en icing moro mawarole kachapat to wakete cake. Sana ene custom cakes ma ng'ato dwani losna cake machalo gi nyangi waso nya dwaro cake machalo gi camera. Icing mar fondant ni tiyo maber e cake aina go. Wan gi icing moro ma wan be wan gi soft icing, wan gi buttercream, wan gi whipping cream. To whipping cream tia indarion tie whipping cream man gi cream moa e chak. To wan gi whipping cream ma nanderi. Koro kawuono abo loso cake gi cream ma nanderi. Mano mananderi. Nikech nitie jok matiyo gi chak gi mok ti koda chak. Nyalo mana tang'ona, nyalo mana konyi golo moko kae. Koso ma ndio kidhi tiyo go. Adhi tiyo gi mano. Koro ma whipping cream ma waseloso mar nanderi. To cake wa mokwongo aseketo e board. Asto gima watimo ga kendo. Samidwa decorate cake. Ing'ade. Itrime matin mondo bed mani trim wiye. Itrima wiye matin mondo kiko obed gi balance to obed even. Mano koro ne cakes moko iluo e wi nyawadgi ka. Neno kako berie mama bol cake. Mama bol cake abongado moro ni be boketariyo ge. Mano koro mag chocolate podi. Ma be mama bol cake chocolate gi vanilla. Koro mabol inya timo combination mar cakes mora. Inya timo chocolate gi red velvet, inya timo strawberry gi vanilla. Lakini afwenyo ni Kenya kae ka ng'ato ng'isi ni mabol wan wang'e ga ni en chocolate gi vanilla. Aya kasetimo kama abo manya board moro maler.
Wabo kete kek wani. Ma bende pod inyiewa. Mano be pod inyiewa. Koro kaka idwaro ni kek ni chal. Seche moko yudo client ma elegant, ma smart. Marwa ni wachamo ka, okwabi stike. Koro iketo ni board maber kama. Asto mae waluongo ni spatula. Offset spatula. Mae ema bokonyowa keto cream ka. Koro iketo cream e kind kek ariyogi. Kapok iluoyo kek moro ewi. Iketo cream. To cream ni bende molos gi chak? Mae nanderi whipping cream. Wanyiewe ene box, obire box. Koro inyiewe, ikete fridge, obedo mang'ich. Kosebedo mang'ich, to igoye gi mixer. To be inya kata goye gi lweti. Lweti bot kao seche mang'eny, lakini inya goye. To nang'o ni ikete fridge mondo bed mang'ich? Nikech consistency ne, mondo bed firm kamae, nyako bed mang'ich, kako lose. Kigoye agoya kamano, koko ng'ich, to ibodong' gi chak. Gimachalo gi chak, to kibinyalo loso go decoration. Koro nyako bed mopoto. Nyako bed mopoto. To fridge konyo. Koro ka waseluoye kama. I make sure irango kabe en kek romre. Koromre nitie gima waketoga ma waluongo ni skewer. Mondo bed marom. Mondo bed kik olwar ki transporte. Ngini seche moko kek inya fwenyo ni ng'ato tero kek to mae olwar gi kocha. Koro mae waluongo ga ni skewer. Eni kete diere mar kek. Ka kete kama. Ting'ade. Koro kek ni kata ka en odhi ka client. Kata ka ng'ama tere otuomo bump, ndechewa moko mek seche moko ok ber. To kek bedo chopo kapod en intact. Koro cream ni ema waketo ga layer mokwongo. Waketo ga layer mokwongo. Mano yor dose. Koro layer mokwongo no konyo kek no gang'o? Okonyo, ineno crumbs mek kek gi. Okonyo kek ni koro sami keto layer mogik, kek wuok maler. Crumbs go bedo te karachiel. Asto kek wuok maler kabisa. Sami keto layer mar ariyo. Koro seche moko kichako duso kek, ng'ato nya wacho ni aonge gi gini, nyaka nyiew. Ok ochuno ni nyaka nyiew. Gima timo ni sani, inya timo kata gi pala. Ageno nitie ga machine moro ma wiro kama to loso. Wan go macha. En ma. Koro inya wire. So but kionge gi tools, ok ochuno ni ing'eni ji mang'eny wacho ni nadhi ama aneno YouTube, taneno ka gin gi gik moko makia, moko to kanyal nyiew, kanyal afford. Okone gi wach kamano. Ka in gi pala ot. Pala maduong' mar mkaticha. Ama pala ming'ada go kitungu iluoke maler. To mani mitiyo godo. Mani mitiyo godo. So koro ka business odhi mbele kiuso kek achiel tiwacho ni kawuono wanyiew offset spatula. Kiny wanyiew hand mixer. Kamano. Makoro wacho ni chaka mos. Chaka mos. Ok ochuno ni nyaka idhi kia imany loan, imany ng'ato ni adwa chako business, konya gi pesa. Ka en birthday mar nyathini, los ne kek, go picha. Mang'at nyalo kuma Kite nalose social ode ne media. jogwe mantiere godo pok, kaka Rebecca nitiere godo. Bas. Ka in gi welo, bake ne gi kek matin. Iket cream matin. Ka welo wuok, ikia kata ng'antie ng'ama nohero kegino, mabong'isi ni an gi birthday chieng' makama. Losna kek. Omiyo ka in gi pok moro to kik ibet abeta ni arito pesa, ni an pok atimo gimoro, ni nyaka ayud pesa, ni eka nyiew oven, ni nyaka kia ayud pesa. Kuka ni cha, kata ka in gi 2 bana,
to banani no nyatedo cake. Mana emichako go. Ka in gi stove ni no nyatedo cake. Idwara sufria maduong' gi matin. Matin ikete mixture ni, maduong' emiketo e stove ni. To cake ti bake. Makoro wacho ni ma step mokwongo mag duso cakes. Ne cakes mantie koda cream. Ma step mokwongo. Koro kiseketo layer no, idhi mbele. Koro dusa kamano. To bende gima hero kata mana kada kiwacho ni ng'ato nyalo bedo koda pok. To ere kaka ibero pok ni no? Samoro ibedo gi pok mari to tinde piny masani olony ma gik moko biro mopogore. Koro i pok mari no bende inyalo bero. Inyalo somo ewi pok ni no. Inyalo somo. Inya kata wacho ni sani adwa timo cakes makarus kende. Wan gi bakers Kenya ka matimo cakes makarus kende. En ok otim tij birthday, ok otim cake mora mora. En tij cakes arus. Nitie moko mawacho ni ok adwa cake mar arus, adwaro mag birthday to ok adwa mag cream gi. Adwaro cake machalo kama. Mago kende emolosoga. Koro kata ka in gi pok, many kuma strength ni nitiere. Gimihero timo. Mano ema koro i concentrate. Kanya wacho ni an waonge gi storefront ni ng'ato bobiro to nyiewo cake. Ma yudo cake man ready made to nyiewo moselosi. Koro an nawacho ni aboloso custom cake. Ng'ato dwaro cake machalo gi gita, ng'ato dwaro cake ong'esa ni en japuonj ama en cameraman. Mago ema concentrate. Dichiel ibo yudo make cream go be okitamri kinya timo. Giboost ofuko matin, giboost biashara. Makoro nyiso ni in all around, mag fondant iloso, mag cream iloso, mag birthday iloso, mora iloso. Mano ber ahinya. Koro maendi bang' kosekete kama titime nade? Kisekete kama, ilose mondo bed ma smooth. Koro kosebedo ma smooth, to koro inya medo decorations malo ka. E wiye. To bende gimimora ni itiyo mana gi, iwacho ni ma spatula? Ma iluongo ni offset spatula. An nachako gachiel. Mokwongo kana chako, pala no onge ka, nini Jikond. Nan gi pala mar mkate, mane mana tiyogo. Mane mana tiyogo. To mana chako, kayudo cake achiel, profit aketo kando awacho ni ang'o monego anyiew. Nandiko list. Gik monego anyiew. Spatula, oven, aluogi kamano. Koro mos. Kiyudo order achiel, tinyiew gimoro achiel. Kiyudo order moro, koro order kadhi kamedre. Ibe idhi kichung' kibedo more stable, tinyiew gik mang'eny make business. Omiyo kik ng'ato wach ni aonge kia gi tools, ni kia aonge gi oven, ni kia aonge gi fridge. Mano ogol paro makamano. Makoro mwandu kaka kramna gige decoration ujagolo kata kanye? Koro gige decoration mano en ga challenge. Kipenjo bakers mang'eny bong'isi ni wan gi challenge mang'eny manyo gige decoration. Koro gik mang'eny wagolo gal loka. Moko wagolo China, moko wagolo UK. Lakini tinde bentie duke mang'eny Nairobi town ka. Duke go ntie ma kelonu gigo. Kata social media betinde obedo maber. Ntie nyako ma tinde import neji gik moko. Imiye list ni, okeloni kosechopo, ichulo, to tikao. Makoro chirni ma Kenya ka ndi wach ni gige decoration ta gige duso cake pod onge malong'o. Sani ntie, lakini ntie moko manyaki imany loka. Mang'eny seche moko onge ka, especially kitimo custom cakes. Seche moko idwaro rangi machalo in a certain way. Ama idwaro machine manyako nyitimo gimoro kama ka cake ni gimokwongo mane watimo ne iluongo ni airbrushing. Airbrush mana manye chigni higni 2 manokalo. Na yude China. Koro depend gi gimidwa timo, ntie moko ma kae gintie wasechako bedo kodgi lakini pesa gi ng'eny.
Koro iyudo ni ka i save pesa, wachni kata 10,000 kata 5,000. Tiyudo ng'ato magolo gik moko loka. Inyise ni adwaro gigi bo costa how much. Koro iyudo ni inyiewo gik mang'eny as compared ni dini dhi town minyiewo giko ok dini yudo gik mang'eny kamano. Makoro wacho ni decoration kata na rangi miche kek go gimbe gina rangi minyalo cham kit samoro kata nyalo woro ni to dibed ni gin rangi miche korot. Apana, mae rangi minyalo cham. Rangi te ma wakete cake gin rangi minyalo cham. Asto be seche moko nitie moko ma waluongo ni food grade. Ka waketo gimoro e cake, iyudo ka waketo seche moko print out. Nitie print out ma edible, to nitie print out man gi a hard paper. But wa make sure ni en food grade. En gima kata ka kete chiemo, ok obi ting'o poison, ok obi dhuru ng'ato. In ng'ama chamo cake anyway. But rangi ma watiyo go te iluongo ni food color. En color ma edible. Makoro kegni koro kosechope kiwango ma kama indi koro luore gi gik midwa ndike kapod en mar birthday. Ka en mar birthday, seche moko en mar graduation, ing'e ni tinde ji ohero cake. Tinde ji chamo cake saidi. Function moro amora ng'ato chamo cake. Nyathi dhi nyuol nyaka bed gi cake. Ng'ato tieko school nyaka bed gi cake. Ng'ato dhi join class 1 kasa ni wigni wan gi cakes mang'eny mek graduation, mek class 1 ma waloso next week. Koro kiselose kama, nitie gimiluongo ni piping ma watimo, idekorete tindike kaka andiko macha ni happy birthday, moko andiko ni congratulations, moko seche moko ng'ato aloka biro tindiko welcome home. Kamano. Makoro kata mna kene ndiko wike kugoro wike nyaka ng'ato bed gi handwriting maber nikech ng'eni nitie jomoko ma koro handwriting chal ka mar daktari. Ayeo. Koro gima nya nyiso ji. Practice. Kata ka in gi talent. Kata mana chako ok na romo kama. Ka ng'isi cake na mokwongo inyabuok. Nyaki team practice, nyaki bed willing to give into your trade. Nyaki bed willing pesa base che moko ibo tiyogo. Koro ka handwriting no, tinde nitie yore mang'eny mag handwriting. Akia kata ka wan gi gimoro kae. Inno kaka mae ondik ni Superman, mo ondik ni number 9, mo ondik ni Baraka. Ka handwriting na rach, to birthday nen mar Baraka. Donga nyiew topa mondo aket ka. Mondik ni Baraka. Gima customer bo neno onge haja ni iloso cake maber. To gimindiko kanyo racha mama ketho ni kaka cake chalo. So wan gi edible prints minyanyiewo tikete cake to cake neno gima ber. Ka handwriting ni ber kitimo practice, handwriting machalo kamano watimo gi edible pen. Nitie nyaka kalam man gi edible ink. Mawatiyogo kanyo. Ka handwriting ni ber mar ndiko kama ikaw mano tindiko. Ka handwriting ni ok ber, wan gi edible print, wan gi gik moko miluongo ni cutters, irole ting'ado letters go tikete be cake bedo ma smart. But handwriting awacho nega ng'ato onge ng'ama onyuol gi handwriting marach. Practice. Kidhi mbele practice, kidhi mbele bedo maber. Kwa dhi nyime gitieko chenro ni ero Rebecca, inyalo nyiso wach mogik achiel koda gi jip minyalo jiwo godo oganda mabende nini mabende samoro wacho ni tich kaka sani Kenya wang'eni uchumi rach. Tije ok osebedo mang'eny, tije nok to jibe thoth madwaro tijegi. To kwa ng'ato nigi pok mare, onyalo loso godo kata mana kaka iwacho ni nisechako timo ohala ni to imbe ni mana gi tije. Makoro nyiso ni pok mari nyalo kelo ni omenda. Inyalo nyiso ng'ano nade? Gima nyangiso ng'ano ka in gi pok, kik ibede pok no. Kik inind ni arito ni ng'ane okonya. Ing'e ni wang'iyo ga jo Kenya ka wacho ni nitie nera moro matie ministry bo yudo na tich. To kumi bete no inya loso cake. Inya tweng'o. Seche moko lweti ber inya kata loso ne ji maua mabed maber. Chak gi gima in go. Rang surrounding ni. Ka en mar cake ni. Rang ang'o mane ot. An gi mok ngano kanyo. An gi bata kata an gi mo. Ang'o manyatimo. To seche moko inya wacho kichako, inya paro dire mana chako, nakia timo decoration kabisa. Nitie jok mok dwa cake
mobedo decorated. Bake cake maber, go picha maber. Iketo kata chak kando kanyo, kata juice moro kando cake kanyo. To sani wan e era mar social media, ok chal gi diere jonyuolnwa mane nyako dhi e chiro mondo many. Social media en chiro kien. Lo social media ni maber, go picha, ket kanyo. To bed consistent. Ok ni kawuono iketo, kendo irito wige ariyo moko, iselale kichaki iketo. E jikon ok kos ga giminyalo loso go cake. Bed ing'e ni nitie cake minyalo loso gi mok kuon. Kendo wuok ma smart ndi. Ing'ado gi mok kuon gi tong'. Kata isewinjo ni gluten free. Mwaloso kata gi mok mchele. Mok cassava. Kata mna ka ng'ato ok nyiew. Nyaki seche moko kawach ka January kama. Nyaketa pitch cake to onge ng'ama bo comment, onge ng'ama kata bo penji ni pesa adi, onge ng'ama bo nyiew. To nitie diere moko ma wan busy. Anyawacho ka chakre October nyaka December. Wan ga busy ma seche moko client gochoni ting'ise ni ok ng'alre. Unbooked kabisa. Ma ng'ato penji ni itamri pesa. Gimone ging'e ka in gi talent. Nitie gik man gi seasons. Owach ka cake kamae. Nitie seasons makoro orders ng'eny. Kasani kaka nang'isi ni nyithindo ma ae PP2 dhi e grade 1. Tinde ji nyiewo cake for anything. Sani wan gi orders mang'eny make graduation. Inyayudo ni last week na wan gi orders mang'eny make Valentines. Ka watieko Valentines koro graduation asto bo settle Martin ni boyudo ni universities be chako graduate. Koro seche moko tije gi gin seasonal. Arus be nitie, birthday be nitie. Sama in off season, ipenjori ni ang'o ma nyatimo ma kik wil koda. Social media kachacha e chironi, kacha e ofisi, kacha e dukani, kacha e kumidwa chichiew pile pile gokinyi, kanye kumichake. Iketo tiji kanyo, tirito customer. Erokamano ahinya Rebecca, kendo agoni erokamano ahinya kuom bedo e chenro mar Pok Opogore kanyakla koda Jip ma bende ichiwo ne joneno magwa ma bende naneni odiochieng' ma kawuono ni inyalo tiyo koda pok mari mar yudo yuto mari ma pile pile. Man kaka ineno nitiere kata mana kek moro kaendi. Gineno kata mana kaka kek ma kama endi odusi. Ma wacho ni happy 60. Manenre ni en kek no ero mar birthday. Man kaka Rebecca osewacho ni onyalo duso kek e yore mopogore opogore, mano ikelo ne kata mana dwachi kaka dwachi mar duso kek kaka idwaro, to en gi creativity mare obro neno gino ero ma bende otimo. Kaka manya koro monge jongi kanyere makiluwa e giko mar chenro mar Pok Opogore odiochieng' ma kawuono. En gino mara ni iyudo puonj achiel ariyo adek ma bende inyalo kawo e chenro ma kama nikech chenro mar Pok Opogore ni ok en mana losa gi jogo mantiere koda pok. In kintiere koda pok oko kacha, en ang'o mitimo koda pok mari. Kaka mano warad kendo e chenro mar Pok Opogore kendo manero juma mabiro. Kama mana tayo chenro ni ere nyinga en Sharon Ong'awo. Ibed koda odiochieng' makare. Ano kaka Rebecca bende oseng'ado kege kendo neno ka kek en laini. Kaka mano wanere kendo juma mabiro. Ing'ado na makoro wewe bile. Bile. Nikech nolombo wang'a be. Bile. Nyisa kako chal. Oyom to kendo mit. Erokamano wanere kendo juma mabiro.